Neno lokruok. John, in korka kori. Erokamano. Amor gi kaka Zadok owuoyo. Kapok adonjo e twak, adwa duoko owadwa youth leader ma Kisumu. Awinje kowacho maber ni ok onya go tutam to ndara ma korgi sijui oturo bam pod rach. Obedo Bam mara got. Bam got pod rach. Bam got ere kaka bedo maber, bedo maber nade? To en pod en owacho ni ODM ne gire, ODM ne ginene, ODM ne masiemo ne yo, ODM ne matimo ang'o. Tiende niya, party kwageno kuom party, party ema osebedo ka siemonwa jogi, jok mok nya tiyo. Ok dang' ikaw rais ni idwaro ni mondo rais odhi olosni aora. Ni mondo koka iwach to otam. To ka wantie kata gi wantie gi sirikal mar loch gwenge mane okedne gi Raila Amolo Odinga. Ma sirikal ni mondo mi okonywa kaka jopiny osebedo ka konyo party. Nikech isiemonwa ng'ane ema mondo mi odhi oti kachacha. Isiemonwa kama ng'ane ema mondo mi odhi oti kachacha. Kadok kuom twak, wan kaka rawere kopo ni pod ok wanyal loko pachwa to pod wadhi bedo matek kabisa. Wang'i uru gini outside the party. Wang'i uru gini niya, wang'iyo ne dhano ni an kaka an John mawuok Arojo, Homa Bay. Adwa wuok mondo mi awuok nikech adhi akony jogewa ma Arojo kuom thagruok ma gikale. Awuok mondo mi nikech adhi akony jopiny kuom gik moko mwasiemo mwasiemo mwasiemo. King'iyo kaka owadwa bowuoyo e wechegi, ibiro yudo ni counties wa imiyo pesa mawuok e sirikal mamalo. Kaka Homa Bay County pesa ma pile pile mwayudo en 12 billion. 4.9 billion 4.9 billion dhi e development, modong' ka dhi e gik mamoko. Kwawuoyo 12.12 billion en million 12,000. Kochak kwan e stadium kacha, ikwane one month, kokudhi lunch, okudhi supper, ji kwane akwana jopiny te makwane. Mano e pesa mowuoye. To pesa ni ok wanyal wuoye nikech sate ng'ato ochung' e project ng'ato. Sate ka gigo campaign, ikonowa ni Raila, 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 ni ng'ama opingo Raila, waduoko dala. Mano e gima wasik wagoyo ahinya. Sani koro nyaka jogwa lok pachgi. Mondo ging'e niya, wadwa tiyo ne jopiny. To kata ka in youth, to in be pod ibiro gi mentality mag party. Ok wabi yieni. Sani ng'ama wadwaro en ng'ama dwa serve the people. Aneno ka jomoko be chiwo example ni nowewa e position, sijui Gachagua owacho kama, Gachagua be osekonwa kama. Korgi Gachagua nigi ndara, wan waonge ndara. Korgi Gachagua nigi pi, wan waonge pi. Mae sama wadwa makore kata kaka oganda mondo mi wapak jogo mantie e sirikal. Wapak Raymond Omolo gini mondo mi ogemnwa development. Erokamano. Faith, inta keni korka kori bende.